Walo. Mago yuma. Jatend piny walo. Aden Duale walo. Sha walo. Ng'at madhi manyo yath Ramula sani mok nyal yudo yath Victor. Ng'at madhi manyo yath mantiere Homa Bay Hospital. Madhi manyo yath sani. Minyiso ni ok nyal thiedhe gi Sha to chulo Sha no ema winjo pek mar gino. Miyo masani dhi konyore. Ok bi nyiso nyathi mane iye ni nyathina rit monde matin Aden Duale jotero nying ji 100,000 gi wiye angi bi nyuoli kata godhiambo ka joko osemaki. En koriembe osiptal to inyore mana kaka winjo inyore no. Ng'at mamanyo thieth sani no onego be ni giloso ka jogi ni Victor. Sama pod gichiwo mana singo ni bi mak jogi. Victor, sirikal nigi intelligence. Je wacho ni ga pile kati. Jogi makwalo pesa shani ong'egi. To gimine na nyisi ka machalre gi gin nekech nitie information mang'eny mabe wan go moko ok dwang' wawach kate. Ka ni idwa mak ji te machamo omenda Sha. To kata mana Duale ok de gol list modwa golo. Nonego be nolando ni wasemako wasetimo kama. Jogi makama gi osemaki. Sama wueni. Nikech wan gi gimiluongo ni criminal justice system. Yes. Regulations mag Sha gi chik adier maguro agulu ni banka ministry oseyudo ni nitiere kuo mar pes jopiny. To en tij DCI matimo nonro. DCI chwalo file margi ne ODPP. ODPP man gi teko mar mako bura. Ok ministry. Yes, ok ministry. Criminal justice system nekech mae ok en civil case makoro Duale ema dwa kawo gini katero. En owuon be onge kata mana power. Duale onge power mar kawo list kotero ni DCI. Gini ko bedo reported obeda criminal case. Ko bedo reported kaka criminal case DCI timo investigation. Ka itidhi iomo joka kaka gimako ga mamoko ka. Ka osemak gi mamoko to koro gini ni elwet obila ni elwet DCI. Temi winjo ka nyisi Victor. Ni katong ni imako ji to de mak ji te. Makata ng'ama de mak ji no be ok de mak ji. Itemo wacho ni onge gima nyien madualo ngisowa. Onge gima nyien monyisowa. Dine warito wach kuom DCI ni wasemako ji maromo kama maybe joint pressure mar Ministry mar Health Officials gi DCI ni wasemako jogi wadhi process gi court tarik makama. Jok manochamo NHF ka. Yes. NHF ka pok wabile Sha. Yes. Donge gin Kenya ka. Donge gin ngima kendo giwuotho. Mana kaka joka neni Kenya ka to nochamo NHF ka. Nyisi ni lewni ema jogi oloko. Ongoke ka oloko mana lewni. Koro jopiny to ka ji wuok ti wuondo. Ing'e ni gimokonyo Sha ni en ni odhi ochok pesa ni wang' achiel koro chodhe yot. Emomi iwinjo ko osiptal achiel omuke malach. Omuke malach. To gima nitie ka mondo awene kenogo wiye en ni mibadhi mokwako Sha ni ok en mibadhi momako siptende gi kende. Nekech do mako siptende gi kende to wego siptende gi dekoro ni yete. To wuon osiptal bende wacho ni temane. Temane mondo aul kaka nuwa chiemo kodi. Nekech ng'at ma approve payment gi en malo ka Shaka. Ang'o ma mone timo verification mondi nekech ok onego bed ni chulo pesa kokitimo verification. Kech magi moko kuom gima jatend piny William Ruto no nyisowa ni sani koro ok bi chulo omenda ma samoro ng'ato nodhi thieth mane ok otimore to setim nade osejuoge pesa kae titero gini malach. Koro wayudo ka mae kendo koro ema koro pek ema kata NHF cha mibadhi mane nitiere koro ne bet bebe nekech ma en koro ichwale kojuol. Ing'ene Sha ni en koro opek en koro ichodhe kojuol kong'eny. Aparo ni gima onego bed ni jatend piny wacho ok onego chako duogo wuo oko e lela. Nonyiso jopiny ni jok mane okwalo mendago nwabiro mako gi kia ni jogo timo nyaka njo wach gino ndalo 4. Nikech joma authorize payments. Yes. Nitiere log tich mar Shaka. Gin ka Shaka. Donge. Joma oro kwayo ni chulwa nikech watimo services gi. Nikech giywak nitie ute mag thieth mamoko mabende wacho ni gin gi nitiere procedures mamoko mag timo to gionge kod thoch gi mag timo gigo te. Bet gin orure. Dhi tim nonro ni maber. Mok abi wacho ni ka